Migawo mar Kenya Red Cross nigi branches across 47 counties. Counties pa ngwen gaberio wan gi offices kono. E offices go wan gi joma tiyo kanyo. To gin gi also volunteers. Jogo mochiwore mane kor gwenge matiyo gi Kenya Red Cross. Koro gin ginyalo chiwo report direct to the branches, to branches nyalo ko wachno headquarters. Kopogore gi mano nitiere nembni makigoyo, nitiere Emergency Operation Center. Emergency Operation Center ni namba makigoyo 1199. Number 9 man. 1199. Koro kigoyo to nitiere ji mobedo offices. To kaluwore kaka gimiwachono nitiere kaka obedo directed. Nitie joma obedo deal gi yor mar pi mithiedho, nitie joma obedo deal gi joma shelter, nitie joma deal gi nutrition. Nuna nyamino nyoro no wuwa wach mar nutrition, wach mar chiemo. Gi to ngima ber yor chiemo. Mano e gik moko mantiere kar kae, mano ka oganda mopogore nitiere kar kae. Kwan ma ng'ato nyalo penjore ni ero Kenya Red Cross kama untiere